E kinde ma jopuonjre mokwongo mag KJSEA ikore ne donjo e senior secondary dwe manyien, jonyuol kod jopuonjre e kaunti ma Busia opuoyo chenro mar CBE ka gikwayo sirikal mondo omed keto omenda madhi konyo bero kit somo manyien ni. Sikunde mag sirikal mantiere e kaunti ma Busia kale midhiero ma ka gi kacha moting'o nok mar ute makare masiro somo. Jokanyo e sekta mar somo oyango ni chenro mane godo kod migawo mar somo e lando duoko mar KJSEA nokelo ler kod winjruok makende kendo golo ajara e kind nyithindo maremo penj kaka nitimo chon. Wanafunzi sahi wao ndio wanafanya mambo mengi sana kuliko walimu. Kwa hivyo wanafunzi ni wabunifu sasa. Huu mtaala unasababisha wanafunzi kuwa wabunifu kuliko 844. 844 mwalimu ndiye alikuwa anajituma, ndiye alikuwa anapatia wanafunzi kazi mingi. Mfumo wote mpya lazima utakuwa na changamoto. Tutakabiliana na hizo changamoto jinsi zinavyokuja. Kitu ambacho ninajua ni kwamba serikali kwa wakati mwingi wamekuwa katika hali ya kupendelea, wakifanya selection wanaegemea upande wa public schools. But nataka kuomba kwamba serikali ipate kuelewa ya kwamba pia private schools wako mara nyingi tunachangia pakubwa. Kwa mfano vile nimesema almost 60% ama 70% ya watoto hapa tunawasaidia kusoma pasipo wao kulipa karo. CBC is a good curriculum. We realize that this year when we began embracing CBC, we achieved not only in class but even in the sports. This class made us to go up to county level in football, and it was because of the CBC guideline whereby it's not only classwork, and we have done not only in sports, even in music and drama, they have been giving us the best.